TV chenro mari mar kuku mar wach tielo mokwongo nyaka nene nogo simu nopenja ni Haron ang'o miyo anyalo dhi rete moko madongo anyalo TV moko madongo to TV maduong' mar Lolwe TV ka to poka chope mar mondo mi abeda bedi chenro gi eki mar komtelo kuku mar wach rameny kaunti kachiel kod twak mamoko en Woodluo maseche maloso to piny ling thi osebedo ka opredict kata okwano mar siasa moko bedo kare to moko to ok bedi kare. In fact samano kayamo loko to kwongo kumedhieno era ang'o momiyo timo mairi kachiel to kod telo mare bende mar director mar Azimio Western Kenya live migosi Austin Omondi Makamo. Yes, ini nyinge mara Makamo to money ID and Austin Omondi Makamo live. You know with Happy New Year. Happy New Year to you. Machiegni chenro mar kuku mar wach do. Amor arun. Ichako higa maber? Chake maber be mo mineno kan fit. Aneno ka in fit. Kala cheka diro ngama chal mani government already. Ero kamano kina moso jokanya nam. Wuotho paki. Ero kamano. Okay, la penjo moro migosi Makamo. Nito kura no tie kao kuru di chiegni Roma nyoro. Bende dhano kawe gwenge makeluje do. Kwa targets okwa chope anyway, yes, but yes, we have tried. Koro what we are carrying joma new ID giodonyo. Tie ID modonyo kawuono tie manyo donyo nyoro. Wadwaro nka ID ya mono modonyo jo register tero gimna ka IBC. Koro jogo collect gimna kagise kao kura. Yes, yes. In that place. Koro IDs timo de ka register. Wawuoyo jo register te manyanza. Ege hande gi oba to jo IBC. Koro ngama nyo mari duogo to dhika IBC to kao collect the vote. Yes. Tisa continuous. Podo the mbele and koro kubedo stop. Mine gima utime county stema ka look. All counties Sansana Siasa is leading with that one. Kisumu bene on the line. Kada Migori wasi uwegu jo coordinators te. Magjo registration IDs of person. Any mora manyo necho no or to donjo late. Yes. Gire fagi to IBC's office. Any sub-county state. Yes. Then everybody ngato kikawa ID to they go out. Koko kawa kura. Makamo ina chielu kumya Woodluo ma piny toro winje inya kiwuoyo. Moko winje gimabere kasiro gimawacho to moko mawacho. Bini kao thuolo mari mar loso kod jopiny kuno maintiere ni oyo uguru woko wakao kura wacho ber matelo niri. No, but I told them means it's not a matter of ne ikao kura ne individual kada ne go na leader. Kura kipande is about your life. Yen jomoko para ni kawe ne the year MCA, not that one. Any vote may register will change your life. Kuptinde ki yero jatela maber that you vote. Tibro yudo ber for 5 years. Toki leng moki go kura nini iyo wang. Yes. Namade tele the same person. If you retain the seat with the same vote, then you will still suffer. Mobilization mari jo piny kada mana sero jo piny mondo mi odhionde kreka kombulu. Beno atime yo makare. No, gimadente mre arun mana niso in advance. Yes. Our leaders my current were not for that one. Yeah, they were not for that registration. Yes. Some of them called the Gada in a sub-location, Tiwa Ni Sedo. Yenaru Ganga to say Isikarum Tirokani Sedo. Yes, yes. You expect to add another vote for the Dongo. We were just well-wishers like me. And Ngamaungi Madwa. Provided I will be the president, my life will change. Our businessmen, the aspirants, they did their work. Ntire gima di penje jaduong edhi duoka mbele matin nikech sami wacho ni jo siasa mochung' wacho ni ng'ano osedong ina chielo kuom jogi kuma osebedo ka wacho ni kama ng'ane wadhiri kama ng'ano dhiri lakini mana dhi bire mbele matin seche ma iloso kod jopiny bende no ka jopiny oseng'eyo ber momiyo onego wakaw mbulu bende waseng'eyo ber mar telo mwamanyo ni ing'ena ru gima nyaki understand nyuoli Luoland ka yes jowa pok owinjo gimiluongo leadership jowa be kia gimiluongo power yes. Yo mino ngato kada kidwa yiero kada mna jodelo to keni yudo ka the family mapingo. Yes. They don't know the meaning. Neno kwadwa no. Gidonjo ko declanism. Gikmoko mag selfies. Yes. But they don't know whether you don't give anything there. That power will change the area. The power, not money. Yalo be npo kimi gikita pesa. Yes. Ogie. Yes. But samichelo that power they will feel it. Yes. Kumtie projects wabro within that periphery. Kami chupeni.
live chenro mari mar Kuku Mar Wach migosi Austin Omondi makamo live chenro mari mar Kuku Mar Wach jeni Haron teko kata mana loch en gino maduong' ma kochopo kamoro ne wene piny osewinjo kan lokruok osechako bende piny luo oseng'eyo ber mar loch kaachiel kod loch mabiro ka ikete tiponieri mar Lolwe TV nikech gini en marwa. Seche mwaloso weche gi mag loch jaduong' waneno ka kuonde mopogore opogore kwa chako dak gi Nyanza kairi ineno ka gweng' ka gweng' nitiere jomoko mariwore mar mondo mi gidhi gimak loch. Migori County bisa jotelo bet mong'ado gi pi achiel ne gidwa siro Mheshimiwa Pamela Odhiambo. Chutho gin dwaro margi en gi ked kod joma moko madonjo party madonjo kom mar governor. Kiyo Kisumu County jotelo ang'wen madongo riwore mar mondo mi gigol governor Nyang' Nyong'o. Homa Bay County ema pok owinjo riwruok mar register mathoth ahinya kaachiel kod Siaya County bende jomoko riwore piny mar mondo mi gitamre komniri mondo mi kik dhi migosi James Orengo. King'iyo gigi ang'o ma gigi nyiso piny luo jaduong'? No, it is politics is a matter of interest. Ng'ato team miwacho to against their own interest. Yes. Koro interest ok nyal tam and democracy must be given. Mondo ji play democracy. ODM a party man democracy. Yes. Riwruok kuno is healthy. So sami wacho ni riwri against Orengo. You are telling us he's a very powerful man. Unyalo chendi. Mane kakinene? Yeah, wa iri kwa dwa ng'ano to wari yore wari ono ng'ano nango. Yes. Okay, nuwe luori. It's a threat. Mokni samoro siasa mar piny luo chako lokore. Mang'ato ni oyo makamu ndio party lakini wan gi ng'ane gin wariwre mondo mi watame ticket ni. When Jacob is still alive, those are nonsense. Namari Yuji is only Jacob. Yes. The people's president. Makoko riuji. George Lal. In fact, you lunya lal mo ingo walwe. Ok giwacho ne gipingo Jakom, giwacho man telo mapiny ka. To yiene mondo miwene gi mondo mitim kaka dwaro. Telo mapiny kana the structure rule. We have been our party in ODM. Yes. That is the real structure. We have been following Jakom as our leader. Democracy must be guided. Mayango. Party ni kisonde democracy. So bedo Jakom no mayojino. Only one force at national level. Kama wewe firia nafanya kaweza everybody is a leader. Makamu. Yeah. Okineni ber mar mondo mi japiny chando diogo kura. Japiny nyaka bed guided bana. Japiny nyalo yiero anybody because of money. What are you telling me? Party nyaka bed gi own structure. Kata an mineni abdongo nunge bed na bedo kata kaman. I'm still retreating for our leader to lead. I'll get my chance. Okocho nyaka tell tani. Why are you coming only 6 months to come in ODM to be elected? Where were you? Ngamo bidu cha uchiel. Where are they coming from? This is very party kwa nani. Because makamu gidoro makende kumranyisi wakao Kisumu County because if I don't know bede party mar ODM kumigni mathoth mokalo jake rangu mosebedo kumigni mathoth okinyati nigi joma nodonjo dweche auchiel mokalo don't know their problem. Wachina problem jako ango nyo Uda was supporting the governor and he was to change. Ranguma was being rigged out. It's very bitter. What are you telling me? But karibe ni wuok Siaya ni wuok Kisumu kairi. Because Ranguma was rigged out. He was my boss. And the party said to him, I cannot argue. I was to leave Kisumu and go to Siaya, where my interest is. Whose interest, Mara was not here. Kabos and also been rigged out. Why do you tell me to be in Kisumu to work with you? But you got my party no year. No, my ideology, my manifesto, my own project, not party. I want my own interest, my dear. So interest na make don't professor. Interest mara. Personal interest. Bana Guinean interest. I need personal interest. Okay, you have the interest. Everybody is joining as a meal because of their own interest. Now, if you don't want join as a meal. Yes. Then they join you. Kata duto gana mdabari gini manyo gijo yuto. Okay, join of their own interest. Ngano zebero kasabogi. My interest yani catch interest mari bedo catered for. Yeah. With the governor, the excellency Bembele. No, I worked for him. I should get something for my daily bread. That is my interest. And 99% interest is in Siaya. 60% is in Omabi. Which is my man. My goodness. Yeah. You cannot go in politics without interest. Interest first. Friendship later.
ma jok mabiro gi kod interest mar japiny gin kod interest margi. First, interest mar jopiny. My dear friend, the interest mar japiny will come second. For anybody want to lead, first is interest. Then he implement the interest of the people. How can you come for the interest of the people first? What is that? Sani siro migosi James Orengo. Yeah. Onge kod interest mar japiny. But after elected, he will be with that interest. Okwongo bedo yakoyut certificate mare has Orengo. Mano is first interest. Then second, he will serve those people. Momi ego interest. Yeah. Donge dwaro ticket. Donge jilaro ticket. Yes. Ngata kare minjo kare ticket ODM, but first mano interest. You know that ticket like this is an interest. Then you now go to the people to deliver the project. Jakomo sebedo ka wacho ni ODM ber mono mondo biberi kod yiero gi kata mana welo gi kuma ne thuolo ratiro madieri tire iye. Bineno kamano dhi timore wang'ni. Hold that thought. Live chenro mari mar Kuku Mar Wach migosi Austin Omondi makamo. Kama wacho ni haron democracy nyaka ga kendo wacho ni gini en interest mare ngato wuon en interest mare onge Kisumu County omiyo sani interest mare nitiere Siaya County bende interest mare nyalo duogo Kisumu County chieng' moro machielo telo machalnade maber kabire gwenge makalu kachiel to koda kage chweny bende wasechwenye ki demokrasia ka gwenge makalu live e chenro mari mar Kuku Mar Wach. Chenro mari mar Kuku Mar Wach migosi makamo seche mane onyiero oko Mariam Lero penja piga mar ndim anyise ni pi mar ndim kauno beta keta kona matindo nikech duonda ni kare katayo chenro diri mar Kuku Mar Wach wacho ni siasa and interest My dear. Kaunge interest Just do your business. Jakomo sebedo ka nominations magodi mang'eni biro bedo mathuolo kendo ma onge koko mara mora inyalo tim nominations inyalo tim contest kara mana gombaka mondo mi dhano yiere kateka ahinya direct nomination isiro mane mondo miti counties wa Makalu Chako kod Kisumu Gimonti ma Jakomo wacho ka democracy must be guided. The word free and fair man just manum na English. Democracy must be guided. John, I want to tell you the truth. Today, as from we are leaving the studio, they would eat him election. Koki guide mama no nyakinyisi gini ya mama no biombi to neno yombi kitingo gikmo kitimo nyaka sope amenji koro you have to guide democracy from your house to outside amenji go jogo nyalo yiero mama no to lead you tinyena leader ma odno teni amenji sana kini tendo makijende they will vote for their mom not you. That's why democracy must be guided. Not guided now. You cannot. But guided benyalo bedo ni uguide mondo mi kik mangato, kikeny ngato. Ngato yuagi. One part of it. Yes. But in a multi-partyism democracy, guided and you will get your people. Kuja ni die usulinga alfauchia. Yes. Where will you get it? Kokwa di bunge vokale. But jogi tegin jogi Jakom. No. From where? No. They are voters of Jacob. Talking Joge Jacob. Jogo kure Joge Jacob. Lakini jomo chundo mwa ku Joge Jacob. Yeah. Where are you coming from? And this year una say Bedo Jacob from where? From NDP. But Poka Bedo MCA. Yes. But why are you coming today to come and take my seat? Where are you coming from? And I say Gero Yakaudi and officer Samanyata. Mabedo chairman Yakamagili Kiso. Kono jomo biro chung now. Kadamanyo one is struggling. Where are they? Kupeti sasa majakomo kwa lwe. Tinibele kani poke chako ni ntinga moro mane nitire kani ngano no say lead. Tam ni no say. Uroteni. No say lead. And gine jomo nyono ka korwa dhiro sani me lead. Ye jomo wacho no dictating. They are coming from the county. Wa guide democracy ko swade consensus ko swade team nomination. No, we will give a chilo direct nomination. Direct. No consensus and direct. English mangengo ai. Tiso chilo mane Odo ndaka bito to yombo bado. To mane ngatwa.
makamo okungi ni ng'ama nyalo tiyo ne japiny en ng'iyo ni ng'ane bwana development will come whether yeah kadi yeah the odiem kata japiny okia the com will bring them so development is coming from national makamo ranyisi en king'iyo county Masia county ang'eyo ni governor ni ng'at ma chiegni godo ng'at mitiyone but adiri makene dhano ywak Siaya county dok chien in terms of development okinya pimo gi kaka Mega county dipim gi Kisumu county ng'ena runu karo nyuoli machiegni yes the Siaya county sebedo position nicho nyuoli juicy in fact kana ziere mane joka but kana Kisumu county sebedo position which position and is in town ndio maber ndio joma branch Migori county sebedo position bwana Luo county so kinyal compare any county from outside jogo sebedo in government for so long Migori ni county manilo Kisumu ni county manilo tiyo maber mo Siaya yen we will list bania Tanzania go border gi Migori arawangi Kisumu kod Siaya Kisumu tijotire Kisiaya ni piny Kisumu no ga diere mane mi wacho gi Siaya what are you telling can you compare kama wewe ndio daki with Siaya mani ani mindi magoto wacho Siasa magi we ukaw gik moko to exaggerate Kisumu en kama the development en ja indi jaluo na ja youth ihe ti wacha no ogera ho Kisumu already ngaka lam nyaka dini Kisumu jok machal tombo yagiri no daki oyuwiri no gedo ka Siaya it is only Jaramogi was fighting for democracy koro kamo ai ne nyaka dog piny Masia in fact Lasanga has done a lot to change the Siaya ango mara sango timo in roads bwana but is the roads kende mo korugwe manyaka maga bane gini bunge bwana sani arikidhi dala na chal moko lam to ne ka chunga kama kadwa dhi ogazo tani bungu bwana what are you telling me to nyamrelwa timomiyo mokchako wach nyamrelwa boketi pero tisoli Siaya gada Kisumu wacho ni jogi anyange manyodo jogoro copy what are you telling me in fact Lasanga has done a lot because Siaya was the poorest because ginjo musebedo ka pingo serikal more than 40 years Homa Bay County. Homa Bay Census direct nomination koso direct. But when I know bit of consensus matin ku badi gladis. Jomalo wan gare. Could it be a consensus? Will you give Magwango kine picture? Jomoso yalo. No magwan joga kia. Ana kia jomi kwano. An buka biru ku gi party kaka de munja raila chandra na kia jomi kwana. Makamo yugi Magwango nga musebede party maro diem nyaka nene. Dunangma no gole. Kayo noko de makare no kayo ko di mafukari party ni tuni ni theota chelo chuno nya kidi court kore yalo gari eti ko se yalo gari yen di ki mo ko jin je di don't cheat people here and yen mo ko has nothing to lose no name to protect and yen gibado waroge provided by the president kuro ki se bedo ni neno uni jo party kendo yugi je party kabisa mu yuga ngeyo siyepna ti neno ka party you decide to me aweti why are you going aweti okirit na witija kudondo wan jo party achiel party eroseyini okiyomba tayombi do the work I will come back yogi party tiyie mondo bi ng'ato ti kod ng'ato kochopo interest wewe nikech ni wewe Kisumu county ringe the Siaya no but I was not complaining about Tijanyang no say kete chama en governor mar ODM okni complain I cannot now I didn't go to independent Ranguba was campaigning against professor being independent onge chima ningato ne la be independent I was with Ranguma when mani poko mai banu manu chick party ala ko na chin secretary macham chick ga an go bo mesa once the party send you one of you ticket can you kedware you must be loyal don't go to any party kana Ranguma no did the wrong thing Siaya county yeah Siaya county team consensus nominations that is a direct it's a direct for the rest you muchunga we don't know them Chieng jina liko na sodero gumbo. Ukangeda kia kimanote rei jina. No they are mangi independent. Kia chama the party brother. Kia Charles Owino moja chama party poko wacho no the independent. Ano Owino ngeka ka police. Party no tini meeting here. Ano Owino ngeka na spokesman. Poko na nene ko biri ODM. Mwa bet ko demo waja na chama ka wono uti mango akelu nwegi mo geru office. Owino nyane ino nyoro kadwe chunga bana against Rengo. Kupenu biru tiyo tijo Rengo. En go personal. Kena candidate. Inda kiwinje kada waje to mokungu police na ila the president do security idu wa ma governor angoma miyo ODM ni ober kigolo to sami dwaro mondo mi haki mari obede iye to mi haki ni haki maranga anda ka yudi haki dana 40 years akungo no wini chama chuno no wini nyaka bitela
Tanda agero nyaka office sub location. Agero nyaka location office ni Manyata. Abedo nyaka director mag gigo te. Pok abedo kuna MCA, pok abedo kuna nominated. Why are you coming very far to become a leader now? Idwa bedo governor na from where? From which location? From police station. It cannot work. Why is the reality? Kaji ukelo pesa no chamo chamgi. Pesa ja composite yo pesa mangeng magi go kigolo ka police kaje. Wewe ugenyu mud ketching. Ili no ja convoys. Okochu nya kete. Kombe Bank Senate, Migori County. Migori County Senate ne AD. Kaje ongeyiro. Senator Maoma Beyene Moses Kajwa. Senator Maka energy anda but gidiro mugrosi nyamunga. Kurukanyo consensus nyalo temie. Siasa senator eno automatic Dr. Buru Dinga eno ngeyiro. Ile no kiko mwaje mangengi makianga techum kiajire yore mako formality. Party will decide kaka decide. But alika say uwe aruni la uwe kuriga. Abulu duo ka koseti minumniso na pendo. List na donge merodo. E democratic poko with the party marodiem odonjo sechige kimane idwa mondo mi mano chung kod ochila yako asto banka no gwenyi nominations no ringo the independent ango mi chung kod no the independent to jomok mudong mose the independent kido chung ne kaneno gutero chili code no they are independent for formality yeah and now he's just going to stand waje no chili no bwana ne kayalo kodi code komno iriweyo koradware we supported it very soft. You need to watch the Supreme Court. You just watch the ODM. So, Samite the Supreme. No, kita na mechuma. Kita na party. Avitika nini ya logo court. The party mane donate pas against. Bwana, kuropene ya. Tumakwanga dongena ngatwa. Tamu mi halo kwa watch the Supreme Court. Nyumde somebody manokete. Any chama kato karongata ngata. Kodimai, kodokumai, yoge duondi in a party link giminya lawa. Chakumari wachi freedom weni. Kocho nya kibedi marwani bwana. Angomi marwani mi dwa kede democracy. Angomi mar Kisumu Kenya chintiro automatic. Kata nyamungo automatic arojenda automatic. No, but wala ko jowa ngene ngatoka ko jenda. En wakili and senior counsel. He have been working for us. Gata en wako kanya to konyo party wichi moko mag legal. Nyamunga en one of us. Kendo siti chama. Shibiri nyaka women rep. Sani waneno ka participate in Senate. She's very strong. Koro datunya kabiri consensus. Both of them are our people. Pokwaneno, they are wrongs. Consensus must be there. But in Siasa, we have only Dr. Uburu. When I was leaving a Senate to become a governor, Uburu is working from East Africa to become a senator. Demokwache ne kabe to Uburu ne go bed chien. Mundo bed ne understand ko ne jaduong mangiyo mana siasa, to nyalo mana chiwo advice, onye iso ne penyo de kama. My dear friend, kami impeach a president in Senate. Okwanyalo we Senate kama ile impeach Jacob to Uburu. What are you telling me? Camera intelligent. Yes. You cannot do that. In the Senate, and in the last legislative, my president, you know they got that. Do you know Jacob to be the president? He dagi yepi taking in the land. Kita ka unu wa junta ipiroga chetu kola declare. Kola duwana ngamago wa anu waru go head on. Kupangeo ngamanya lawe and projects kiba proceed on in life. Kuro Senate yaka get somebody malito experience wise winjogi mama mano Uburu dinga. In fact Uburu politically Uburu is the senior most in Siasa to become a senator. And Uburu not was a senator the last time. Mani penge. Neka pinga I was with Uburu or I going to court against her. Na mani chief campaign Uburu nena. And Uburu no poka Catholic. Nine Uburu dakineno prime minister. And ngamaheri chunya mugi yakoma yero politically this state wiseness mare the intelligent gakodwa konyo piny but Uburu nyaka kuonga recognize kubdinne person mami ni giwuok marach daga neno Jakom dino Uburu bed ni onge eno kaneno Jakom live chilu mari mar Kuku Mar Wach migosi makamo yako wachi ni magi ogen paro mar Lolwe TV magi paro magi migosi makamo joma tindo mosichako siasa mar tulo siasa mar maura chiel ko gik moheri godo kok ne samora aginene aolo pie konga henya eni okiero siasa mar koko kata misia Uganda los kod vijende ma wakingyo kamera itiri akwayo vijende Jakom dhi bedo president gi ai lweny mwadhi ni kigoye ma maisha ni odhi to nyaka nyithindo miweyo gi dhako nyikendo no lal rit tulizeni boli
system aja kom biro go mar government en ma de konyo the youth. Gimomiyo youth no lweny en gi yongo tich. Ng'eny gi okti. Kech kagi gin disparate, ai ng'eny gi donji gik miso e dhokgi, moko donji changwa ma kawaida, koro gin rowdy. Koro ka ng'ato mi jalo fapar, to ng'ato mi jabich, jalo fapar gi de gore gi jabich. Koro it is war. To jowa bende tiyo kod youth as a politician. You are not, you don't lead. But tingo youth ni biro we liel to go koko. Ni migi pesa. Dwar negi project moro gitim ma kibiro liel, kibiro peacefully. Magada padri koneno wacho ni is a leader. But kisebede liel ma pato bet kama to ibiro gi kamuomo liel undur. Leadership quality mari kata Nyasaye oketho. Omiyo ng'ato kaka an, where there is tension of war, you'll never see me. Kama chik nitie lweny nyalo bet. I cannot go. Omiyo jo kwajo ni makamu da ko yude fraka. Bano kutija. Ngo joko nyewa genge. Nyalo bet kacha mondo iket kuwe. No, I cannot do that. Ngo I don't have money to kuwe jomoro me. Ana ongo pesa ma kuwe go jomoro. Fano kaya timo. Pesa na mi deni mono cha. Nyinga en Haron Otieno ne Pauline oyudo mantiere kamera mokwongo kachiel kod Dan jo mantiere kamera mar ariyo. Agoniro kamano jana Lolwe TV kuom nekede ka wachako dogo time kendo juma manyien riti bedo gotieno maber. Nyinga en Haron.